Nyakora Ramogi wadhi nyaka Baringo. Jodak ma Baringo ma milambo biro chuno ni orit kuom kinde ma ok ong'ere kapok giyudo kar kano ringre joma otho manyien bang' kweth jonjore moko mapok oyangi monjo kar kano ringre ma kar thieth ma Marigat kendo kwalo mwandu mopogore opogore. Ka bende gikwalo weyni mag sitima kaachiel kod mwandu mamoko kaka imiyowa ler koda Armstrong Osutwa. Kano ringre joma otho ma bende en achiel kende sub county ma Marigat mane osebedo ka konyo jodak ma Tiaty kaachiel kod Baringo South ne omonji kendo gigo ma nengogi pok oyangi bende ne okwal ka moko nokethi. Wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa, na kama vile tunavyojua bila hizo trays basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili. Dweche bang'e, jodago pod kale midhiero mag kano jogi ma onindo ma osemiyo moko kuomgi manyo kuonde kano ringre e gwenge ma Libamba kama oting'o Kabarnet, Ravine kod Nakuru kama osekelo ne jodago ting' mapek mar omenda. Kar kano ringreno koro osedong' nono kuom kinde ka sirikal pok okawo okang' moro amora. Kaluwore gi apisa mar thieth e osiptal ma Marigat, dwaro maduong' mar ohala mag chumbe mosetiyo kata scrap ema osekelo kuo ma kamago e kind rawere. Hawa vijana hii ni watu ya tunalaumu tu, hii watu ya scrap. Hawa watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote, ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii, sijui wako na dawa gani. Ni lazima kuna mtu anafanya biashara, na mimi naomba kabisa watu wetu wa kijiji hiki wakuwa macho, waangalie kabisa kama kuna mtu anahusika na namna hiyo, waripoti mara moja, wakamatwe, kwa sababu lazima kuna mtu anajua biashara hizo vitu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kaka nasingo ni Nyakora Ramogi kowere kod weche mag kuo gige kar kano ringre.